Yes. Mana kaka ung'eyo Kelly Chogo Jarawila. Wabiro live e YouTube GMC Omari Nash Kanye mibiro winje thum mar Nyasoba no. Kasto tariko check one live kanyo ibiro winjo real story mar Kelly Chogo. Yani amedo mana paro medo support Kelly Chogo. Awuok yani ajito leya mar mondo amor oganda wa kendo atim gik moko mabeyo mamor oganda kendo mapuonjo ji iwinjo. Koro dhi e YouTube mara kacha subscribe na comment hapo chini Nyasoba kowuok ne pup to ini midhi kuongo yudo notification Koro kiseyudo notification kacha to dhi view share anago manairo kamano but kumbuka each and every Saturday tuko live na MC Omari Nash. So this coming Saturday tuko pale na Kelly Chogo. Yes. What you can do, just tune in one-on-one Super Sato. We are coming with Kelly Chogo Jarawila. Kelly Chogo Jarawila. This coming Saturday. Mami nyako maber. Lando nyako maber. Tolosode. Kende owon to nyako marach ani nyako marach suba nyako marach lande nyako marach to kethode kende owon. This coming Saturday, do not miss this. Going to be on Super Sato with Kelly Chogo Jarawila kuanzia saa 3 kamili every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Ni chunyo se yerima landa dwana nyisi ni chunyo se diali okinyo buo nikela yero suba moja awiko jakabu haninge na eri atitu kafaya baby nge na love you please odada hani suba mbita suba mwalo Kelly Chogo suba mbita yoro senga Ogina koko majoro singe monyolo yora magen aja kinyara sembo yugi di karo nyamigori suba nyako mabe baby nyako mabe yarawe tuti nyako mabe tolosode kende ogu suba dako mabe kanyo baby dako mabe suba da komabe tolosode kende uwon hakuni da komara yarawi suti da komara lando da komara toketode kende uwon mi vida komara suba da komara mami da komara toketode kende uwon.